Comesa mondo wang'e products mage kata goods mage kata services mage midwaro in which part of the country. Adwa mi mfano kidhi Lubumbashi tani kawuono ga brush mar go rangi gi rangi mar kiwi meneno ni kiupo ni mani nyalo supply Joyce kawuono miyudo quantity maber iweyo kata tich Royal Media. A lot of money kitero Kiberit kende Southern Sudan a lot of money teni information mondo mi ere kaka government nyalo invest mondo private sector be invest in research mondo mi wami SMEs wami jo wala mama kwa luasi maber mwanyami the real time market information dissemination mondo mi ging'eyo ni ma e gima dwarore chiro ni sama chalo kama nikech kaka winjo wadwa no wacho inyalo ting'a lot ni itero Zambia to kare kia ni Zambia puro be ji nyoke inyalo puro njuki itero Malawi to kia ni Malawi ma njugu ai kabiro Nairobi kata kabiro Kenya so gik machalo kaka trade information go through research oningo bene wa invest so much mai gima danke to lwasi maber mar Comesa to ka wabeda ni wan nyose yawnwa chirni idwa tero gimoro kumoro idwa gole ka itere Burundi tikadi Burundi kuro be jogo be wato nyokayo watermelon kodi tingo watermelon en product manya kethore mapiyo ma kisungu luongo ni perishable to nikech ni yonge gi market information kata market research okitimo ayudo ka in gi problems machielo moningo bene wa invest in infrastructure so much mabe aseneno ka pinje kaka neno EU miwinjo wapa koni kidhi neno Germany gi Belgium mondo mi gol mwandu Belgium kidonjo go Germany gik machalo nantari bare kono gin ne gisegolo gigo te inyalo ringo Austria inyalo ringo Italy inyalo ringo Belgium inyalo ringo Germany and across all those other countries moloso EU freely emobiyo pod wawacho gini gin gi market ne ke Comesa products but mano nyalo timore kata mana e Kenya ka kwa invest in infrastructure kaka mara trade online digitization kata online marketing abro nyisi ni madhi kelo digeng'o midhiero mang'eny kendo dhi yawo opportunities ne jo walawa matindo kata mediere kata madongo mondo mi giyud kaka ginyalo kawo mwandu gi to gitere pinje mamoko mayot nikech sani neno ka Egypt to invest so much in the trade digitization sani ng'eni kata products mancha nigolo China sani Egypt maloso king'iyo kata mana construction materials tie ng'eny ji ok igolo China igolo mana Egypt ka nikech gi-enjoy under Comesa platform to wan wadwa enjoy ang'o koro ni wan wadwa bedo import nation ka romo ni dhi mbele to jo wala mana neno ka bende nyoromo kanyo mang'eny gi be ang'eyo oningo bende giwuoyo mang'eni Kenya wawinjire Kenya products top 10 products mwadwa tero chai kiamo maua mago traditional nini majino se wuoye jadi manyalo bedo gi loso ani manyalo puro chai tin e Kenya ka but farms maingo matindo go how innovative can you be mondo mi pur njuki kar ni njugu nyaka Malawi ka bichop Nairobi ka gole Nairobi tere Kisumu ka ng'iewo njugu Kisumu street to lobe in godo inyalo puro how fast can we really be very innovative. Lastly, any investment is also in technology mondo mi wayud fast maturing products nikech traditional gik ma pod jowa pod komo kawo muda mang'eny koth bende sani Nyasaye pimo gi ratili nikech ka pod irito koth mang'eny to tiyudo koseng'adore koro ere kaka wanyalo invest in a lot of massive research gi technology mondo mi government to invest gi private sector bendo support government gi invest so much and development partners mondo mu waket our country to be not an import nation kata consumption market mondo wabed production market by investing so much to wang'iyo to wanyiso jopur ni look samwa chalo ni magi kothe monego pidhi kothe gi have been tried and tested gin fast maturing to productivity mar gi ni malo aiti bro yudo ka koro wabedo gi milongo ni surplus jo is country mora kata bede Comesa states gi koka ginyal bedo gi surplus then onge seche ma wabro wacho ni we are better off nikech pod wabro bedo mana begging nation nikech kuonde economies mine no mosetiyo maber go kata king'iyo Hong Kong ing'iyo Denmark I can mention many king'iyo gi mosebedo maber kata mana kichumi ma sustainable ma thrive ma create employment for their youth and women mamiyo ji ok chandre reduce weche matindo mag koko